ma kawaida ji otim sherehe but still think of yourself. Yeah. Waritre wan wawegi kata osebedo ni osepuonjwa kamano. Bana hiyo. Ambrose. Gima nyalo wacho en mana ni jopuonjre kata rawere koro onego bed ni imiyogi puonjruok mondo ging'e ni ang'o makelo ayaki, to ayaki ni iyude nang'o, tinyalo geng'e nang'o, to wanyalo timo ang'o gang'o mondo kik wayude. Ka oket puonjruokno e yo makare ma ojende owinjo te. Nyalo manyiso ni puonjruok ma kamano koro kakori paro ni onego ketgi kuonde kaka magi. Puonjruok machalo kamagi onego bed ni gibede sikunde, sirikal onego ketgi nyaka e curriculum, to jonyuol bende onego mi puonj kaka onego gipuonj nyithindgi. Ka nyathi pok owuok e ot, to nitie puonj monego imiye manyalo rite, ma koro nyalo miyo bedo matek mondo mi oyud tuochegi. Owuotho kong'eyo ni gima kama nitie, to kendo inyalo yude kama. Erokamano ahinya. Jedida pachi mogik. An kaka wan joma nyiri, anya gombo mondo akoni nyiri ni wach wa baba watem weyo gi matin. Kendo